Homa Bay kaendi wang'iyo wakelo gima iluongo ni economic stimulus equipment machalo welding machine, machalo saloon equipment, machalo water pumps, machalo brick making machines, machalo tailoring machines, machalo car washing machines. Wamiyo various groups mondo olos godo economy. Homa Bay nwaketo wang'iewo hatcheries 306 ma Homa Bay hatcheries 306 nwamiyo women, wamiyo kijende groups mopogore opogore opogore ma loso giloso go pesa ma miyo gichulo school fees, ginyalo chamo, ginyalo timogo gine trading. Homa Bay waketo solar lights mi chirni matindo tindo trading centers 360 ma mine nyalo timo ohala nyaka saa 5 otieno kendo ber kabisa to kendo o improve security mar Homa Bay County. Homa Bay waketo street lights maduong' ma kidhi Homa Bay kawuono gotieno tiwuono ni Nairobi. Homa Bay waketo street lights madongo ma kawuono kidhi Oyugis tiwuono ni Nairobi. Homa Bay wakelo at county level wakelo university masani wan gi university mosebedo gazetted iluongo ni Tom Mboya University College. Homa Bay wakelo airport masani ndege wuok Nairobi direct Homa Bay. Magi are some achievements mwatimo. Homa Bay wa make sure ni fish caging wa introduce in Homa Bay. Mwaketo wacha fish bedo hatched tero gi e nam. Watiyo gi various ginene various various development or investment or investment investment investor investment opogore opogore. So really Homa Bay wase change life mar jopiny. Homa Bay wase timo roads ma various roads 480 kilometers wayawo to roads waloso. Homa Bay wagere road 33 kilometer tarmac road gi pesa mar county government mowuok Kadongo kabiro Mawego nyaka Kendu Bay. Masani kidhi neno ka en road miloso maler kabisa. Homa Bay osetimo mano. It's a big achievement. Omiyo Homa Bay wakelo pi. Wase sink boreholes chiegni 80 nyaka wadonj Homa Bay. Watimo dams mopogore opogore sani. Omiyo sani koro watimo distribution mar water everywhere. Omiyo wa feel ni wa touch the life mar jopiny. Wamulo life mar jopiny. Homa Bay wasekelo fertilizer mwapogo jopiny mondo giti gipur godo. Homa Bay wasepogo seeds mag pur. Omiyo Homa Bay wase touch life mar jopiny. Tang'eyo ni pok podi nikech nyoro kwa chako. Homa Bay wagero, sani wagero machiegni rumo kama iluongo ni maize mill plant in Kigoto kamoro ni kanye Gwase. Homa Bay wagero factory mar omena animal feeds ni Homa Bay sani wagero manie Linton. So really our scorecard kwang'iyo mos gi 3 years to gi challenges mwayudo mar pesa matin wasetemo wanyalo. En everywhere, ok anyal wacho ni ok timore kuonde moko, timore pile. Ema obiro matin to obiro modeko to wayude. Ok wach ni ok wayude, wayude to modeko. Very good. Homa Bay ka wang'iyo wach mar health wasendiko wana wiya wilgo. Homa Bay wasendiko health workers 350 throughout the county. Homa Bay waseyudo machines masani dialysis machine onge ng'ama dhi Kisumo weche mag nyarogno, onge ng'ama dhi Kisumo weche mag MRI, onge ng'ama dhi Kisumo weche mag X-ray, itime Homa Bay te. Mano oseyudo. Homa Bay wakelo 2 training colleges mag KMTC mabiro achiel ni Sindo, achiel ni Oyugis. Homa Bay wasekelo ambulance mwapogo some of the hospitals moko po biro. I must not say ni piny owacho dwa ng'iyo dwa gine gise support wa. I must say nikech waseyudo kwayudo pesa, although biro modeko to wayude nikech we also understand the economy of this country. So waseyudo kwayudo pesa to ka jar to ka wach ni piny owacho maduong' dwa nyayo sirkal maka no gisetemo. Yeah, they have done their best. to the best of my knowledge. Generally, kani kani kibiro e conference kawuono kineno gik ma osetim ibiro yie ni government osetimo governors osetimo ber. Given ni gin jo en gima ochak manyien, given nitie challenges gima ichako manyien, eh, chalo ng'ama go lida go, go lega, legala. Ligala kigoyo nitie tabu mang'eny. Wanyo wago ligala. To kwang'iyo gik mwatimo ma sani wa display e conference ma kawuono ni aneno ni wasetiyo maber.